Okay, so utatumulika tu sura. Okay, ma achiel kachiel pod wadhi mbele ne jogo ma nenowa. Oh, kik i concentrate e TikTok, concentrate through the camera. Okay, iwacho ni chuori ne biro ma rudh laki kendo ne okonyi e yore mopogore opogore. Apart from mano, chuori nogolo remo. Chuora nogolo nyaka remo. Ma kochopo seche ma daktari onyise ni nyako ni onge remo, wadwaro remo auchiel eka watere e theatre. Nobiro e lak kitanda kuma nantiere nikech ne pod ichuona pi nikech nonego bed ni itera gotieno. To okona ni mam, jogi dwaro remo, atim nang'o? Seche go sister na monyuola be ne ni kanyo. Kanodhi to nwang' ka sister na onge remo. Owach ni sister na owuog kanyo. Tang'ise ni ne wawuok ot saa apar mar otieno, ok ichamo gimoro. Idwa golo remo nade? Ong'isa ni kapo ni remba nyalo keti ibed mangima, to an adhi. To ang'o ma mona golo remo? Kuma naninde no, nawinjo ka gima, nawinjo, nawinjo ka gima, yani nawinjo ka gima hera opong'a. Mawacho gi chunya ni kara be an gi ng'at mohera kata nyathi kich. Kara chuora ni ohera manyalo nyaka thona. Ne gidhi ma gidhi kar dona piny ma gigolo remo. Kosetieko golo remo, to ong'ise ni rembe achiel ni ok bi romo. Okona ni kaw simu igochne ng'ato ang'ata ming'eyo mondo ogolna remo. Eh jowadwa osiepe, onge ng'ama noyie mobiro golona remo. Obet buta kong'isa koro watim nang'o, remba ng'ato achiel. Ang'ise ni ing'e gima itim, Adwa ni idhi piny Kenyatta piny kar do, donate kama dhano donate remo. Ibet kanyo. Idhi po ka Nyasaye ooro ng'ato. Openja ni ng'ato dhi Nyasaye dhi oro ng'ato nade? Ang'ise ni idhi adhiya. Ng'at mineno madonjo kanyo to ng'ise shida ma wan go. Adier nobet kanyo to kabudho ni to oneno jomoko mokia okuche moko. To okuchego ne biro mana golo agola remo. To okuyu no ng'ise ni songa pia mimi nataka kutoa. To ng'ise okuyu ni hapana, an to asegolo remo. Lakini adwaro remo mar ji ang'wen kata abich. Jaoda tuo onego ter e operation. Ng'ama nyalo konya? Jowadwa okuchego noyie mogolona remo nono. Amen. Okuchego nogolona remo nono moidho malo mobiro ng'isa e ward kuma nantiere ward 5 mong'isa ni mam, gimiwachona otimre. Remba osegol kendo rem abich oyudre mokelna moketna e, e, e ice moket e bwo wodna e bwo kitandana mong'isa ni mage madhi godo e theatre. Jowadwa ka onge hera to ng'ano dotimo nade? Ka onge hera to chuora no notimona gigo. Ka dino kabedo dhako mobidhore, dhako mong'e rito keny, dhako marito, dhako ma patient, mago dino kotimore. Koro ka in dhako ma sama chuori kale matek to koro iluonge mana gi nyinge mar buk, Joseph weri koda. Joseph we pimo wiya, chwo weteu biro ga gi jwala in to dak ibigo. Jowadwa sa asaya mineno ka jaodi kale matek, lam ne Nyasaye. Amen. Jiwe. To kikano silingi moro abich, dhi om godo alot. Ket godo mogo, chamuru. Ket strong tea, madhuru gi kuon monindo. Alafu tinyise ni ba, Pong' Nyasaye rego mos. Koro wan e line. Kawuono rego kamoro Kayole kucho. Kiny kobro loro Huruma ka, to wan mobro chako kodwa. Amen. Ok onyal rego diriyo e saa achiel. Amen. Samoro jakonaga ni ijamiyaga chir. Ijamiyaga chir sana. Samoro awinjo ka achwanyra to wechego miya chir. Agombo ni mine man kaluo duto te matindo machakre age na ni kadhi mbele. Kata ukale matek manade. Kata imewo mohingo jaodi. Kata ijaber mohingo jaodi. Bed king'e niya, in ema inyalo loso odi kata in ema inyalo kethe. Mine moko chwo chando nikech timbe ma gitimo. To ok gidwa nonyisgi. Dhako ma nyar ng'ama ka chuore obiro to kata mana ni babe iriyo nadi no, idadada dhoge gi sipana, idado dhoge gi sipana eka openji kaka iriyo. Ka dichuo odonjo koonge jwala, mama ni dwa kuot 2 hours. Koparo ka oparo apara ni ang'o matimo odni? Japuonj to nawe nang'o? Ang'o miyo japuonj mana weyo yawa? To Sablon mane sera e gweng' ma kuchocho mane en gi bucha to nawe nang'o kore kabine punda ni? Tafadhali dichuo kodonjo kata en go kata oonge godo first step yawne dhoot hug chuori kete ka penje ni baby duogo iriyo nadi machiegni aneno kiol walo miye strungi moro imadhi seche momadho strungi no penje kaka owuotho ng'ise kaka in bende iriyo Awacho kamano nikech ang'o? So long as ni keny ubiro bedo osiepe. So long as ni keny ubiro bet ni uonge gi gik moko miluongo ni ya, ni un usiku upandru un secret, secret agenda. Ng'ato ang'ato nigi secret agenda ne. Dichuo ka simu oywak to odhi omako third floor. To gidak fifth. Dhako ka simu oywak to oketo en ka oneno dichuo to oseketo ga flight mode. True. Sim kiny nochak tiyo godo kiny. Ka pesa nitie to unyiero jirani ong'e nyaka ka pesa nitiere pesa pesa iko ndio kwa maana mama Njeri anacheka. Ka pesa onge tidwa wuotho awuotha gi nying chuori kisiko godo in first floor in ground floor to in kune iwuotho godo an ng'acha nasewe chon macha ng'ama lazy sana. Ok chuo te ma lazy. To dichuo koseketi mibedo ng'ut ot, just respect your wife. Mi jaodi hera mowinjorego. Respect her, cherish your wife. Sa asaya nyis, ber kinyise ber mober godo. In ma mondo imi berno rieny e wang'e, nyise ni jaber ijaber kichiew. Kinindo kama to ijaber, sama ikunno koro eka ijaberna. Mama ang'o machandi? Ket chiegi thuolo mobed osiepni. Amen. Ka nitie wach moro machandi kata kapok ipimo ne minu, kaw chiegi ket piny. Samoro unyalo bedo gi gweth e ot ka to samoro chiegi ema nobiro gi gweth tikia. Samoro unyalo bet gi gweth, samoro chuori miyudono emomiyo gigo timreni. Jaber dhi teme dak kendi ne kaka idwa, idwa dhero. Pol stima yore. Kisedak adaka kendi kuno, koro idwa chaka chaka in koro e form 34 C ipogo apoga nono, ipogo apoga nono, dada nomiyi nono wan be miwa nono. Kiny tichako tuori, alafu tichako hango ne jajuok mantie koru manoyudo Yesu cha. Omolo mano yudo Yesu mane idoga kane nyathi cha. Kore kinene, anyuola oramana. Anyuola oramona. Idagi munya yath mar okimi, anyuola oramoni ga yawa. Min manyuola oramoni malich ma isiko go simu dala mama. Ng'iye komolo pod ngima. Omolo ang'e ne monyono na piny. Nyocha adhir jalemo moro ong'isa ni Nyocha adhir jalemo moro ong'isa ni Omolo, Omolo kachiaji ema nega. Ting'e maber gima negi. Ting'e maber gima negi. Bed piny tipang ngimani to we hero gik mabiro haraka. Amen. An kane Satan osekawo gimoro amora mane an godo mokawo pesa mane wan go mokawo gimoro amora. Sani adak e ot matin lakini adak ka billionaire nikech kwe an go. Amen. E kweno e odno iluonga mana ni mami to aluongo ni dadi. Kawuono nyithindo omosi ni iluongo ni mami gi dadi, hera norumo. Seche miluongi ni mami gi dadi no, ok idwa luongi ni beb nikech isekelo nyithindo. Nyithindo koro wawene ni baby. Koro in in mami nikech in min dichuo no to imin nyithindo to imin ji e gweng'no. To iyuor ji e gweng'no. And act like one. Act like one. Bed ng'at moro act like one. Bed gi tim mamiyo ibedo mamino. Ng'ama dhako inyalo bedo gi sombi to inyalo bedo gi moro amora to kionge gi chia mari, ionge gi ndhadhu mar bedo ng'ama dhako. Apani ung'e koma awuoye, ndhadhu. Bede gi ndhadhu. Momiyo oluongi ni dhako. Luongri e kendi e bedroom bi tiluongri tiluongri mkutano tipenjri ni an kaka an be an gi ndhadhu mar be an gi limit momiyo ng'ato nyalo luonga ni dhako. Ng'ama dichuo kidwa ni mondo omiyi luor ma kar kende, kuong imiye luor. Ma e ng'ama niyiero e kind yawuoyi niwuotho awuotha miyudo ka chuo opong' te to en ema niyiere. Kisedak kode maber midak kode maber midak kode ma koro pesa orumo ni koro iparo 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 sablon mane usomo godo Thika Road University. Nikech koro pesa orumo. Samoro koro oyudo ajali wuod wegi samoro kama wuoyi ni samoro ni piny oyudo ajali. Onindo piny sani koro dhako biewo kweli kweli nikech oyudo ajali. Samoro nyar wegi koro moro nitiere ma koro ringo osiptal. Wuoyi koro sani ringo gi Range Rover gi nyiri ma tich tich. Nyithindo midhi godo wuoth, nyithindo ma kokete joluo ang'e ni uhero nyiri malando, nyako ma kokete wi mesa to isiko ni omuga. Eh, bi ane ba maduong' ka idhi yuda ka yueyo gi nyako moro kar ka bwana, menyo mana taya taya wasimo bwana, en ma koro en e taya. En taya nikech pod in ochamo mana pesa nino, pesa rume. Kaw chiegi ter osiptal, los odi, eka obed taya. Chiegi to dhi bedo taya kaka en no kirite. Amen. Gimoro amora midwaro, foundation moro amora midwaro, chak kunye gi piny. We chako dak marach kichopo malo tidwa ni mondo oluori. We chako dak gi dhako marach ki mistreat dhako, icheketo dhako e jela. Dhako olielo wiye. Dhako chal ma ng'ama chiege otho e kor gweng' seche te. Dhako tar siling emirwa iso e tiendege kuonde mobarore. To e ba to kidhiye to ni ah joluo wa onong'ewa bwana. Ah jaluo umeingia. Kreti kuje. Hmm? Raila ema waluwo. My friend ok bichalo. Raila ema isike dhogi. Alafu to koro isiko mani gi wach siasa. Eh bwana saba saba nitinene nang'o bwana. Dhako tiwe gomena ariyo. Gikado double e wi mesa. Nyithindo tar chalo bwati. Siasa ting'eyo kweli kweli kaki te moromi wuod wegi gi tai. Eh? Koro ka kwashiako moro be obiro matin. Ni koro iluongo ni in gi six packs. Dhier wuondi ni ibiro. Ok bi chaloni. Ok bi chaloni. Wabo sika sika ni keny rach. Sani kiwuotho ei Nairobi kata e kune, jowadwa single men gi single women ng'eny. To mana nikech gik ma wuoyeni. Jomoko ketho aketha kenygi gi lwetgi kendgi. Jomoko timo gima ang'eyo. Kendo gimoro adwa wuoye kae. To ng'ato ang'ato dhi otim utafiti ne. Gimoro nitie ka miluongo ni osiep. Choose your friends wisely. Amen. First of all, first of all, akwayo mos, akwayo mos, akwayo mos, akwayo mos. Kapok idonjo kanyo Bensuda. An gi penjo to an gi weche to an gi gima adwa nyiso fans magwa manenowa. Director marwa, director wetu kuko vipi hapo? Watu wangapi wana watch? Nataka niwapee kitu hapa. 69. Ne jogo manenowa tafadhali, minwa ni iluongo ni Bensuda, en miyo mowarore kendo lony kotenore gi weche mag keny. Keny, keny, keny. Ok owuoyo e wi girlfriend gi boyfriend mapok okendore. Iwuoyo e wi jogo manosebedo piny. Jaodi mitero dhok. Mitero dhok. Ming'e ni ma jaoda. Okay. Koro jogo maneno Bensuda, tafadhali, Bensuda nyalo kata miyou namba ne mondo uorne kata mana tafadhali umiwo iorne an ok adwar pi an ok adwar pi uorne kata mana pi modhi modho tok puonjou kendo director marwa tafadhali angalia kamera tukijibu maswali mafans angalia kama kila kitu iko sawa Ah, wow, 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 wow. Asante sana. Bensuda, Bensuda nigi puonj maber. Eh, erokamano owadwa. Ah. Thank you very much Nya John, thank you very much. Thank you osiepega duto manena te, ero kamano. Owacho ni wach som comment. Ok nawacho nu kawuono abiro. Pole uru. Kaw pole uru. Abiro interview, abiro abrupt, nok ang'eyo. Wan gi 74 watching. Tafadhali, thank you so much. Wenyo wame John, very true. Wan gi min min nyiri lit by a lot. Lit by a lot, that's true. Wadhi mbele pok watieko kendo koka wadonjo e puonj. Bensuda nyalo pin namba ni mondo wandikne gi namba ni jogo man gi nyalo oroni pi moro to orni 07 0707 0748 0748 52 52 44 44 34. 34. Yeah. We agine ni mondo gisom. Ma puonj makende kendo magi puonj mwadwaro. 0748 52 44 34. Yes. Okay, ne jogo manyalo dwaro kata mana oro ne Ben Suda pi moro modhi, mano e namba mare kendo wabiro siko kwa pin. Gerardo, kila kitu iko sawa? Tuendelee? Okay. Angalia sauti, upande ya sauti. Sauti kwa kamera iko sawa? Okay, just start. So tutaenda tukiwa hivi tukisoma comment pia. Achiel kachiel kwadhi mbele ne jogo mawinjo Ben Suda, Gerardo chukua simu yake uende TikTok. Tuko live TikTok na tuko live tutakuwa pia YouTube. Wadhi mbele wan gi minwa Ben Suda kendo puonjowa weche mag keny. Ben Suda wacho ni osiep nyaka ng'i e kindi gi ng'ama idak godo. Osiep nyaka ing'i e kindi ng'ama idak godo. Kikendo osiepni, keny biro bedo mayot. Seche midwa donjo e wach keny, kuong irwak wuocheno ming'i ni to be wuocheni oroma. Ka wuocheni diyi tinyon godo piny ine ni to odicho gi kanye. To kik ikend ng'ato nikech ineno ni oruma. Ni koro yawa, beb ne wa date, to koro imiya ich, ni mam bi abi wabro neno ka wapidho nyathino. Mano ikendo ng'ato nikech ineno ne oruma, ni miye ich, mano ok ihero ng'ano. Beb, tich norumona, nadaga ka Auntie Catherine koni, to Auntie Catherine koro riemba, ni bi abiya wadagi kama mano riembi. Ng'ang'e kamera. Mano ok bi dagore. What we have to do en ni kend ng'ato kihero adier. King'e maber ni pesa wendo limo ng'ato ka ng'ato to nyalo rumo. To dak en law ywach. Kik i expect ni seche midhi dak idhi nwang' ka nitiere gik moko moketni kanyo midhi tedo. Joluo waluongo ni dhi ka tedo. In midhi manyo gik mitedo, kiyudo ka dalano rach, in monego bed ni ilose mondo obed dala maber. Seche miwuok miyudo ka dalano dhano madhe kong'o, tiseneno ka wuoche mirwako no romi miwacho ni anto mae wuoyi madwa tedo ne mae hera motera kanyo. In minyalo loko ng'ano. Yes. Kidhi miyudo ka dichuo no jamima, tiwacho ni adier dichuo ni ojamima adier, lakini hera mar adier emokela ka. Inyalo loke mos mos kod lemo gi weche gi mamit. Ng'ama dichuo chalo nyathi kete machiegni twiste, twiste mana mos mos. Obro boch mong'isi ni mama we timbegi. Kiyudo ka chiegi nigi kasoro moro matin, solution ok goye. Asewuotho ei Kenya ka mzima pok aneno kama ondike ni spare parts mag del iuso, ni body spare parts. Kiseturo chiegi mituro bonje bonje, olokre rang'ol kanyo. Koro eka ichako ywak niya kata dinang'e. Ng'ama chiegi kosoni to luong ji ariyo adek, in gi pastor, in gi sister ne. Kiloso wat malong'o kod kumi kende, sister ne ok bi tamre biro. Brother ni ok bi tamre biro gi pastor. To bed piny to los wach ka joma dongo. To kineno kotami ahinya, Ben Suda ni ka. Manya. Loketa. Biuru. Kata iinga gi miaka, gik ma ang' nowuog e dhoga, ang' noloki. Amen. Kuma ibedeno penjri niya, be ilemonega kenyni? Kose in kisechopo to ibedo abeda e kom, idwa bedo abeda gi simu kisetieko to idonjo e keny, e kitanda inindo. Idwa nindo kachopo saa abiriyo tidwa chikri kuom dhako lokri piyo piyo an kiny adich an gi, gi, gi meeting moro irepo chiegi tinindo alafu iwacho ni kendo my friend ok ikendo timbe gi mono Weche uchako loso gi e sitting room, dhako iloso godo mayot ma kata kudhi e bedroom kucha, weche moya moya. Ng'ama lalre gi wadgi onge. Gimoro ka gimoro luwo mana yore. Ajawacho ga gimoro, ahero TikTok tadonjo godiechieng', gotieno ok adonji. Ang'e ni ng'eny ji penjore ga nang'o omiyo ok ahero donjo TikTok godiechieng'. Ok ahero donjo TikTok godiechieng' nikech an gi nyithindo adek mang'iya. Dichuo ni nowuok e ot saa ariyo, oduogo saa ariyo motieno pok onena. En sana kode mondo apenje kaka oriyo, en sana kode mondo amiye chiemo, en sana kode mondo wawach achiel ariyo adek machandowa. Kiny gokinyi kochako weya, atiyo tijega tadonjo e TikTok, tapuonjo joga. Amen. Jowadwa TikTok biro ma kata chiemo wang' dhako ni mana e TikTok. TikTok obiro ma kata iwuoyo kode, kata obet e ng'ut nyathi, obanjo nyathi, en en e TikTok. Dichuo be ni Instagram. Gin financial stable. Chopo nyaka kuma ka dichuo dwaro soksi to text e simu nikech idich in e simu dipo kineno kine simu soksi yangu ya yellow iko wapi na sabuni. Eka odhi omanye nikech kong'ise ni mami iko wapi soksi ok owinji. Technology obiro kendo konyowa ndi. Ti kode wisely. Ti kode maber. Keny obiro kendo ber ndi. Ne ng'ama ong'e ndhadhu mar keny ober ndi. To kirite. Keny chalo kaka puodho. Bet puodho, koth ochwe pur, buse matin. Kitieko buse matin, kome kaka dwarore e laini, tichak idoye, odumbi biro chiek. Amen. Gimoro ni ka nigombo. Ng'ama dhako mondo abeda gi gombo ma en nanga kowuok. Nanga kowuok mok onyiewne. Kuong ibed piny ji te mkutano, in migombo gige ji no, in to miyi ang'o? In to ibiro gang'o? An samoro nyalo bedo birthday ma jaoda to kia. Kobiro to adier lweta ni nono, obiro ka obiro ka oyudo ka anyiewne vest ariyo gi soksi. Tarapne maber. Taketone gire ma ng'ano ohero mulo mokete gige. Kochopo to openja kwani hii ni nini? Ang'ise ni it's just a surprise usifungue sahi. Gima tin no kende kiny kodhi tich tinjo kota koorona kata ma siling 1000 to ng'isa ni mam, you are very special person. Ok ochuno nyaka udhi unyiew geche kubiro doyo go hera nikech pesa to sani onge. Ang'e ni Gachagua to ochung' mana e dhoot to, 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 to Ruto to nie dirisa. Kata mana lollipop kende ma dichuo nyiewo moketo ni kar pillowcase kidhi yawo kama tinwang'o kod barua kondik na I love you. Ng'ano ose mana express love ne. Nyako ma sani dwaro ni mondo oting'e e Uber matere e town mowuoth gi pams te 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 modonji morwak angolo koro ong'iyo gi mana gangolo gi piny. Nyaluo. Nyaluo eka ong'e ni koro ohere. Moluong waiter ma ka waiter ok ng'iye, kwani nini mbaya na wewe? Sina kuita na hata urespond. Ni mano kore Achene madharau. Achana madhara kwani unioni niko na baby boo? Hmm? Nikech koro pesa nitie nying be koro iluonge ni baby boo. Kapo nok wachano chenrowa mar dak maber, higni biro ma ionagi land wan joluo Saol wadhi bedo mon waonge mon to waonge chwo. Agenda moro ma sani biro ma chwo kendore gi chwo wetegi it, it will work ang'iso kapo nok waloko pachwa. Sani nyiri trend e TikTok kama yawa yawa chwo onge yawa chwo bende yawa nyiri onge yawa odhi oted ne minegi odhi oted eh chwo odhi oted ne eh chwo theko e gik ma trend. Ing'eni alafu Ben Suda gima oduogo dhiera. Nyako wacho ni I'm happy to be a single mother. Yeah. To sechego en odhi e family planning. Ere kaka en happy to be a single mother? Kwanza onge gima mora niya, ng'ama nyako happy to be a single mother. Gotieno to loro ne nyithinde ariyo e odni, odhi odhi miel, odhi mielo Prince Indah. Motimre kuno gotieno to obedo married. Kendo gi jaod ng'ato oketho od ng'ato, chuore noseweyo mobedo single. Tidhi kawo nyar, idhi kawo jaod ng'ato ming'e man ma to jaod ng'ani. Idhi lorri godo e room kamoro. Odiechieng' to gibiro ti trend malich ma yawa anto dichuo ok wachna yawa. An dichuo ok wachna kidhi kamoro ing'isi yawa un e joma nigi chuo yawa sa adek ibiro wach ni wakethou. Dhi uru dhi tedne dichuo. Odiechieng' to chuori no ema othung'o e dho duka. Wuon Samuel yawa to skari moro. Omejo. Omejo raw. Anti weya ma. Anti weya ma ibola yawa. Koni min ng'ane to loya gang'o? Okay. Mm -hmm. Bro chopo kama koro dichuo kokendre gi dichuo wadgi nyathini mane sani idhi ibedo single mom in gi nyathi Nyasaye okonyigo. Nyathini oneno ka magi timbe mitimo. Alafu kisebedo ng'ama ng'ongo. Alafu to koro ikaso nyathini ni ni eh, ni, ni, ni Lydia. Into donge sani madhi katedo romo dak idhi e katedo. Nyathino kong'isi ni mama ifuwo, be boyanyi? Ok oyanyi. Mama into dak ne dhi e tedo, boyanyi? Alafu tibiro yudo ka jok mane iwuothogo gi be ema koro riedo gi nyathini. Jok mane iriedogo gi ema koro riedo gi nyathini. Ibiro winjo nade? Sa asaya mwatimo gimoro misechopo age, age, age 18 and above, think twice before you do anything. Okay, tapenji ni aminwa Ben Suda. Nitie wach moro mobiro ka ni fake life. Ma ji te fake life. Sani e TikTok in fact ji fake life sana. Ma ng'ato ineno ka kaka ji paro ni ng'ane omew, ng'ane omew, ng'ane ang'a mono ji dak adaka e ngima kaka ne Nyasaye oketi ma kopo ni Nyasaye pok ogwedhi to iyeye ni pok ogwedhi to kosegwedhi to iyeye ni osegwedhi. Ang'o momiyo wach fake life ma kata ng'ato odhi to chune mana nyaka odag e ngima moinge? Ang'o makelo mano? Nikech iyudo ka nyaka nyiluo nyaluo ikendo akenda nyako mo nyako ne ma slim ma wuok atera atera to ka biro biro e town maneno anena taya ma koro luokore gi pi Nairobi mar wake ni e to change. Mako dhoga gi nyiluowa gi kabisa, nyiluowa gi temo tutemo jowadwa. Gimomiyo utemo Nyasaye to nogerowa. Kwanza form 34C koni, eh omera nyiluo to ting'o jowadwa. Nyiwegi beyo beyo to beyo ndi. Lakini dine bed ni ujiwo ber ni gitim, eh de koro ndisore ndi. Gimomiyo awacho kama nyar wegi nyaka ne nyuoli miwuog dalau ma koro ibed maduong' ma koro ibi Nairobi kata ibi town machielo. Kik wawuondre ng'ato ka ng'ato bed ga nodak e ngima matek. Ne umadho nyuka koru, ne uchamo omuogo koru, rabuon ne ji ochamo. Nitie gimoro mane mama ohero tedo ne remo, remo moro mane iboro abora cha, ang'e ni ji nochame. Alafu to all of a sudden ipo kiyudri town. Kiseyudri town, jaber koro in ichamo mana pizza. Jaber walking style mari olokore. Kowuoyo tiwe ni homa nomake to nomuonyo piritol abiriyo. Osiko man, okay, mimi siku moja akinitaanguka walai. To wuoyo to nowuoyo awuoya mochanore ni koro boma oluoke. Koro lok o change language. O change language. Nyathi ma nyako twech te mimako usi dhi. Alafu tidwa yudo wuod wegi ma chunye nie keny dwa kendi. Idwa donjo kuome gi fake life ni no. Chopo kuma oteri e introduction okel kuon, dhano chamo yieng', in iywak ya kuon ni kapo nang' nong'awe ng'awa ang' nacham gini yawa. Nikech i fake ma kata chiemo ok dichiem miyieng'. Tafadhali bed natural. An kata ng'ato biro ga seche ma yawo life mara, I'm always natural. To kata ndalo mane an go mane pesa dhedhni, an nakawo mana lotion kenda ema awiro gi nanga tadhi kuma adhiye. Ma mon mwadago ng'isa ni ati aki we ukwangi unajipenda. Uko tu, uko tu hivyo tu. Ang'iso ga ni maisha iko tu hivi, tutarudi tu kwa mchanga sisi wote. Kata itho mana maketi sanduk machal nadi, lo to mana macha. Sa asaya midwaro gima ber, dhi kaka in. Dhi kaka in kendo explain ni an to an kama kama, an gi nyithindo marom kama, adwaro kama kama, adak kama kama. Same to chuowa ma sani osiko mana ne nyako ni idak kanye, idak gi ng'a, bi alimi. Gin ema gidhi limo nyiri. Oliero nyaka koti. En koro oliero koti. Oliero ga koti ma en koro en emobiro tero kanyo chiege to we katar. Dichuo mana ma wiye ler, ang'o midwa ni mondo oweki? Ma koro sani nindo ne od ng'ato gi shot ma dichuo moro nobi yudi e od nyakono. Nonyoni ngum ma dhogi nolokre dho, dho mbuta to ne en dhok mar omena. Kapo ni idwaro nyar wegi, to ng'is nyar wegino ni mama kaw gigigi ter dalau. Bina gi bag suitcase. Ng'e nyakoni nyaka gi jodalagi, nyakoni bong'eyi gi gire moro amora. Kata ka keny biro biro bang'e ni biro tero dhok, kaw nyako e yo maler. Yes. We ting'o bagni, bag moro tindo biro mar tokni, gi lepi ni biro dak godo ka nyako. Alafu tiwacho no ikendo. Igur kanyo gi laptop koro ichielo niga mana ring'o tichamo. Bagno boting'o ma laptop gi lewni ang'wen. Koro ikun ga tisik isais guy, babe, utakula. Babe, mbona leo umefura? Alafu I'm not happy to see you like this. I'm not happy to see you. Wewe pia unamjibu mimi siko tu kwa moods. Nikech idwa no hoi, koro in midwa no rwakni pampa. Imagine in e od nyako ma nyako chulo, alafu chako orwakni pampa. Hmm? Mot ketni bib kar kae, koro ichalo nyathi matin. In koro idesi. Mama u to onge ot, mama u manonyuoli kong'e maber ni chieng' moro nikonye kibedo maduong'. Onge ot, in idhi idhi oweki kamoro. Nyimine wuok dhi kata skul. Pesa min godo matin kar mondo ipam godo life gi kuog igerne mama u ot moro nya jikon moro matin. Iter godo nyithiu ariyo adek moko e skul. Imany negi course moro, kaw nyako moro ma, ma responsible, nyako mong'e ni life en ang'o. Un tinde udwaro nyiri ma slender. Nyiri ma kowuotho to siko mane, oh my gosh, kitu imeniingilia kwa macho, oh my gosh, babe umeona utanitolea. Ni magi gik mudwaro. Magi gik mudwaro. Ok udwar nyako ma, ma, ma fake. Usiko mana puodho no tatero kanye. Piny ochiew. By the time ubro ng'e pogo ji gi jo, tibro ng'e kuma idhiye. Ok duto te mineno en dhahabu. Makeup nobironwa kwasewiro mwawiro dhowa. Eh bwana nyako tayudo bwana. Nyako tayudo. Okia tedo, okia timo ler. Nyako wuon okia luor, oonge luor. Ma koneno babau samoro babau nigi tuo mar kuom. Osiko penji mani, mbona amebeba heavy, kitu heavy kwa mgongo. Otimre kata nokia ni ng'ato tuo, nigi kuom. By the time wabro bedo wab, ibro bet piny tikwa Nyasaye gima idwaro. Jehova en sana mar dhi katedo. Jehova give me a right man. Nyasaye bro miyi. Alafu to miyi chir gi hekima gi wich maliw mar rito kenyno. Nyasaye bro miyi. To kidwaro gik fake, gimoro amora mibro rado godo e pinyni fake. To kiwe odi ni dhi ketho ot ng'ama chielo, ni koro ineno ni iwe odi ni yawa anto jaod Ben Sudacha ema koro adadhi manyo mondo adag godo. Osiepa be ok ibi dag go. Jachien obiro biro abira to rundo arunda to kendo ichak iwe ikwanyo machielo. Chiwo jaodi tiwe kamoro. Mari miseyiero no tem ilos obed maber. Nikech kapo ni en we keny, ng'ato ng'ato biro podho apodha e ng'et kadhiga kadhiga. We ang'isi ni seche miwuok e od mamau kaka an Ben Suda, Samoro an gi kita moro jaoda ong'ega ni jaoda ni to leloga. Kwanza an mara ong'e ni alelo. Ma kata kodonjo e ot mowinjo koka shout nyithindo to obiro penjo nyathina leo amenyamaza. To pare no tolerate. Inyalo tolerate tim wadu. An tim mojoga ahinya en chode. Dichuo ma jachode. Gi dichuo ma ok ok kata matin miyudo no bi abiya go. Kiyudo 200 kete e mesa. We bedo ng'ama diyo adiya ni koro ing'e ni chiegi tiyo. Jaoda cha naseyawo ne ohala. Koro in sik mari diyo adiya. Idiyo idhi go godo ajwa, idhi mielo godo Prince Inda, jaodi ema struggle gi Moro chieng' moro awinjo ka gocho ne ja chemist moro niya, ni, ni, ni aoro ng'ato kanye mi nago kondom no to ng'ato ng'ise ni oidho. To oidho karang'o to nyore ka natiyo kode. Koro iwinjo kama ngima ochopowa? Kanye kama ngima ochopowae? Ong'e nyaka ni nyoro notiyo kode. Chielo mad gombo penjo niya, ang'o momiyo sani winjruok mag nyiri mwakendo gi kind gi kind jonyuolwa mwadak godo thin sana nikech wayudo ka sani uh, wach moro ni ka dichuo otho timayo dhako gigene ng'eny sana to gina yudo ni timore kotenore ni mon ok los uhusiano maber gi kayuoche gi min dhako kata jo, jonyuol gi dichuo. Ang'o makelo mae kiwuoyo kind both dhako gi dichuo? Ang'o momiyo gini sani ng'eny sana? Mokwongo kagolo pacha seche ma nyar ng'ato ikawo mitero dalau, nyako iwendo dala cha. Kar kae agombo ni mondo ng'ato ng'ato exchange parent ne. Parent mag nyakoni obed mag wuoyini. Parent mika obed mag dichuo cha. An Ben Sudo ok aluor mar wacho ni an dawa murona nyaka pilruok. Dawa monyuolona dichuo. Mok ariamb. Murona mang'isa ni chi nyathina en sani mar luok. Kaluwore gi luor mwalurrego kode. An dawa kadhi limo dala to chieng' ma awuok dawa ywak ma pi wang'e chwer. Gimomiyo awuok. Onyisa ni you are amazing to have around. To nachako herano kane pod awendo. To an kana donjo dala cha chieng' mane otera introduction kana chopo nayudo ka ji chapni itedona nikech nan miaha. Kana chopo to ayudo ka chapat onindo kanyo, oganda onindo kanyo, gweno onindo kanyo, mchele onindo kanyo. Itedoni. Itedona irwaka ka yuochega obet. To gima nomoro dawa gi kwaro ma giwacho ni chieng' moro ka kuongo negi to ne gitim godo nenda. Nating'o bada to awacho ni jowadwa utedo gik mamit lakini uketho go chiemo miya uru kuon. Tamiaha. Hmm? Apenji niya, dong' higa mane okendo onego bed na aparo ni nyiri ne pod bolore nikech iwacho ni nyi chon nyako ka nokendi to ne ne luor kata chiemo. To masani gi to iwacho ni okethore ni chiemo ma chiemo mang'isi wuoyi mokele dalani ni boyna sudna bakuni no koni. Oluongo wuoyino ni boyna. Dong' aparo ni chon nonego bed ni nyiri dimbore. Sani ema nyiri dimbore nikech seche moteri introduction iketo goki, ichomo koki. Lipstick bende ing'e ni ka moni chiemo. Nanga be irwako machiek kabisa ma koro ing'e ni isiko mana mm? Eh, isiko kama. Ing'e ni joma ng'igi bende moni chiemo. Chiemo dok to iywak. Isiko ni ay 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 ma doyuda ya dawa daha ya bam gweno cha dok ta ka, ka, ka yuori moro hadho to isiko mana gi chunyi ne kaka ong'amo dhoge. Lakini an nadhi kacha kang'ise niya madhi mi napenda ugali. E gi message mana temo oroni. Ma nyaka sani ong'e ni ahero kuon omuogo. Ma ka chiegni biro tinjo kong'isa kata nyoro ema nogona simu ng'isa ni ada manyo ni omuogo kichiegni biro ting'isa. Mano dau wacho ni. Eh. Masani gi to eh. Kanatieko chiemo to nachieng' achung'a gi mesano kayweyo. Katieko to kona nodhi manyo odhi golo chiemo odhi kelo dhok odhi kolo odhi golo odhi kelo chiemb dhok ne ong'ado gada piny kucho. Ang'ise ni madhi we ateri koro eka wago mbaka maber. Ne wawuotho nyaka e puodho tamiaha asechego koro eka okela mabe adok ga. Nok wanindo kata kanyo. Ne wadhi nyaka e puodho matwe gigo makete e wiye wago mbaka to waduogo. Ma oluongo wuode chien mopenjo wuode ni to ma nyako machal nade. An kata notela dala to nokachal kama. Ma nyako ma nyako ma en aena ti en normal en free. Aparo ni seche mitimo kamano timiyo dau chance mar ng'eyi. To dayo moro amora ma ang'e ni ok winja lakini dayo moro amora ma chieng' moro nanyon kata studio moro mane winja maduong'. Dani seche miyudo chi wuodi chi wuodi ok en nyieki. Kaw chi wuodi ka nyari. Most of day ong'e maber niya seche ma wuode okendo to koro hera mane wuode oma, okaw, omiye cha.